owacho e bwo migawo mar somo idwa ni oket chenro maneno ni kwan omenda michwalo e skunde itimonegi lokruok to chutho e kinde ma nengo mwandu mopogore opogore kaka mar mauta medore pachoka. Magi owacho nyasi mokelo kanyakla tend skund yawuoyi mar Orero mane obagnegi nyasi gi jonyuol ma Mombasa kotero gi duoko maber ma penj manyocha giyudo higa mokadho. Joja oko nigi ler mathoth. Ne en mor kod miel e nyasi mane jonyuol ma Mombasa obago ni jopuonj sikund yawuoyi mar Orero kaluwore gi duoko maber mar penj mane giyudo higa mokalo. Kae chiemo ne otimonewa kendo jonyuol kaachiel kod moko kuom jopuonjre ne oriwo lwetgi gi jopuonj. E nyasino mane obagi e Junda Kisauni, jonyuol go kotelnegi kod Richard Obuya ne okone nyasino ne en mageto puoyo kendo miyo mijingo jopuonj to chutho kaluwore gi duoko maber manyocha giyudo. Wa celebrate tich matek ma jopuonj Orero osebedo ka timo ne nyithindwa kendo wamor kaka ma en achiel kuom skundwa momiyo wa nying maduong' kaka wajo onagi. Omiyo en chenro maber ka jopuonj wachopo town kae to waneno kaka jonyuol wariwore wagolo matin kaka jonyuol ma wuok Mombasa te wakelo jopuonj watimo negi nyasi mar puoch gi pak gi tich ma gisebedo ka gitimo e dala mar Orero. Jopuonjwa Orero osebedo ka tiyo matek ahinya kendo giseting'o nyingwa malo kaka jo Homa Bay County to gi Kenya mangima. Koro wan bende jopuonj gi nyaka wayud yo manyalo duoko negi go erokamano kwamiyo gi mijing'o ni tich maber ma Nyasaye gwedho. To wan bende wang'eyo kaka jonyuol ni nyaka to wabed machiegni gi jopuonj nikech gin e jonyuol. Wan kaka jonyuol ma Mombasa wago ne Nyasaye erokamano kendo wago ne jopuonj ma Orero erokamano kuom tich matek ma gitiyo kuom nyithindwa kendo momiyo wayudo results maber. Waduoko ne Nyasaye erokamano kendo wawacho ni skul mar Orero niendi Nyasaye mondo med gwedhe. Tudruok e kind jonyuol gi jopuonj ema kelo duoko maber e skul ka skul. Kadine gibed jonyuol ma ok ong'eyo ni skul ema okonyo negi nyithindo, dine giwacho ni nyithindgi nosekalo ma giling' aling'a. Kuom mano odiechieng' ma kawuono wakawo thuoloni kaka staff Orero Boys mondo wago erokamano ne jonyuol mag nyithindo modak Mombasa kuom ranyisi ma ginyiso mar luongo jopuonj te ma gibedgo e sherehe machalo kaka mawango ni. Japuonj maduong' mar sikund Orero Thomas Otieno ne komachielo koni dwaro nitiere mar piny owacho timo lokruok e wi kwan omenda ma ichwalo e sikunde to chutho e kinde ma nengo mwandu mopogore medore kaka mano mar mauta ma sani omiyo nengo mwandu mathoth oidho. En gima ditimre maber ka sirikal nochako ng'iyo ni ohinga makamagi inyalo kanie nang'o nikech gik moko to nyaka pod dhi mbele, nyithindo nyaka dhi mbele gi somo. Tend sikundno ne komachielo singo ne jonyuol duoko maber mar penj higa ni ka bende gijiwo jonyuol mondo mi omed tiyo kanyakla gi jopuonj mar neno ni sikundno medo tiego jopuonjre e yo makare. Korago ne jonyuol ma Mombasa erokamano nikech gisebedo kodwa maber. Sasa mobiro Mombasa nyaka warum wago mbaka. Kwalimo ni nyithindo mondo tim maber, taduoko ni Nyasaye erokamano nikech nyithindwa go osekalo maber. Limwa dong' ni gani be nyithindwa ma gitimo gimbe Nyasaye otimnegi maber. Orero Boys osebedo ka timo maber hignigo duto mosekalo to nikech tudruok ma wasebedogo gi jonyuol, jopuonj to kod nyithindo, wan gi geno ni higa mar 2026 ni nyithindo ma dhi timo penj dhi timo maber moloyo higni mamoko go te. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.